ne Tabitha Ogutu bende. Tabitha, weche manyaka sani waneno e Kenya gin weche makata ponono ka jogo mawuok e pinje ma oko neno ni ang'o momiyo koro wang'eni iywaruok kod doho. Wang'eni doho onego bed ni chung' kar kende. To ponono ka koro chak mulo gigo mamulo doho kata nono gigo ma doho timo kiwacho ni doho ok ng'ad bura e yo makare. Ponono nyalo miyo kata jong'ad buche moko bedo kod buok moro. To wacho ni mar mondo mi ponono amed bede tich e yo makare we kora tim kaka gidwaro. Ma bende biro bedo ka ketho demokrasia ma pacho ka bende biro bedo ka miyo jo Kenya ok yud ratiro margi e yo makare. Erokamano ahinya Joyce. Apani twak ma kawuono timre ka ni twak ma jopiny osebedo ka rito ahinya. Weche mag doho kata judiciary. Aparo ni article chapter 10 article 159 ma constitution ondiko maler ni mae en an independent kata en organ mar government ma very independent. Kaka executive onego bed ni thenge, judiciary bed onego bed ni thenge, legislature bed ni thenge. Koro wach moro ni jatend piny wacho ni judiciary donje kata itiyo go marach mondo weche sirkal kik dhi mbele. Daer mana wacho as a common Kenyan ni nitiere bende jo Kenya ma bende osetedo cases mang'eny e do achiel no. To wach mara ni cases yware ni cases gi bende yware to ratich gi bende ok giyud e wang' sa. Koro seche ma wacho ni gi bende koter weche ma mulo sirkal to kawo kinde malach onego ging'i ni gin kaka sirkal to ere kaka weche gi nyatim mondo jo piny mamoko bende kotero weche gi e court. Nitie jo piny mang'eny matero weche gi e court to kawo thuolo malach to weche moko ruchre onego bed ni ing'iyo kamano. Mar ariyo Joyce, ndalo moko mane wan gi conversation kata debate mar the finance bill. To jatend piny nowacho maler ni ng'ata men jaod bura motenre gi Kenya Kwanza ma ok bi vote yes for finance bill mondo bed finance act e parliament kata odhi deal godo e wang' sa. Apana nyalo wache kamano. Magi gik mwaseneno katimre. Ko owuok e lela to osemo organs kata migepe mopogore mag sirkal gi. Gimodwa wacho ni mano ok en kit telo ma wan kaka jopiny wadwaro. Wadwaro jatelo makaponi weche ok dhi maber to neno ni onyalo bedo ni wacho adiera ni nitie jok matiyo marach gi judges kata jong'ad bura mar judiciary to ok ni en owuoga to tich en mana wacho gik makata sani aparo ni kaber to nego prepare evidence en gi evidence apani kowuok kamano to ng'eyo oket evidence kaka jatelo mar piny owacho through the attorney general mondo weche gi oter kure weche gi oter e court wawinj gi e court ok chunga ng'ama chung e chiro to wacho gik moko koro obuogo joge nikech ka jatelo ma en the president mar Kenya paro kanyalo wacho for example ni ndalo moko no winjo ko attack journalist gin gik mosebedo katimre adiera nyalo betie lakini the way of communication kako wache koro onego wawe mondo migepe mopogre maloso sirkal kaka the legislature onego bed very free to sani onge freedom kata parliament kata kidhi kaen wach ma sirkal dwano kal cost of living sani wawuoye ka jatend piny owacho ni otim kata emitimo nikech numbers gin go e parliament kata sani judiciary osedonje. Koro what is the way forward? Onego bed ni constitution wacho ni nobody is above the constitution including the president himself. Koro wate kaka wane bo constitution no gik mane constitution to kaka no wacho ko bedo suoni ni Kenya is a democratic country. Democracy awinjo ka Martha Koome wacho ni waha mabor kik wiwi kumane wae gi demokrasi marwa. Koro onego tim gik moko kata wacho gik moko e yo magero demokrasia marwa magero jopiny ma ok mi jopiny mondo bed gi luoro moro ka gitiyo tije gi kamano. Iwacho kanyo makare ahinya. Lavenda kaduogo korka kori